Wadhi nyime nyakoro mogi koro wadonjo e weche mag alam kama kaka yor kedo aching' kod midhiero mar oro kech kod idho mar ngima manyaka sani okwako pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne oganda jo Kenya e chwalo ywak margi e nyim Ruoth Jehova Nyasaye e alap ma Nyayo National Stadium. Jatend piny onyiso geno ni piny Kenya dhi goyo okang' mararieya e weche mag dongruok kendo nyiero joma kwedo telo mare. Jafwambo marwa Chris Owino ne oluwo alamno kendo olosonwa lipodni. E alap ma Nyayo National Stadium, jodito mag piny owacho mar Kenya Kwanza, jotend kanise mopogore opogore kod jopiny omolo mar pako Ruoth Nyasaye kendo kwayo ng'uono mare. Midhiero mokwako pacho kae kaka oro, kech, idho malo e nengo mar ngima, kanyakla kod onge mar arita kwe hoho mar okak ochuno jopiny mondo omany Ruoth Nyasaye bang' temo kedo gi midhierogo kendo koso yudo konyruok. During this reign, Jesus, we will see prosperity. Kwamba katika siku zake Kaka yo makende mar yudo ng'uono mar Ruoth Nyasaye, jatend piny Dr. William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ogolo chiwo moyiedhi e lo oganda jo Kenya mar kwayo Obong'o Nyakalaga mondo mi piny Kenya koth moromo e kedo gi midhiero mar oro masani okwako counties 24 ma pacho kae. Jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho mare osetemo kedo gi kech e pacho kae kuom miyo jopur mbolea kod kodhi e nengo moyweyo, kata kamano onge mar koth nyalo rocho okenge ma kamago. 5.3 million Kenyans are staring at starvation. More than 2.5 million heads of cattle have died, and the situation doesn't look any better. So the prayers today to intercede with God to give us rain are more than welcome. Kama serikali tumefanya mipango yote, mipango ya mbolea, mipango ya mbegu, mambo yale ambayo yanahitajika ili tujitayarishe, kwa sababu tunajua Mungu atatupatia mvua na Kenya itakuwa na chakula na tutaondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jotend kanise bende ogwedho chenro mag dongruok mar piny owacho mar Kenya Kwanza kaka yo mar neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza ochopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde campaigns. E gino ma inyalo wacho ni en rakore kod kweth mobalo kod piny owacho, jodolo owacho ni oganda jo Kenya nyaka bed joma oikore mar yie loch e kinde moro amora ma gidhi e piem. We as the people of God condemn. We condemn the voices of division. We condemn the voices of them that are not satisfied with our systems. Ka odwokogi, jatend piny William Ruto onyiso geno mare ni onge ng'at moro amora mabiro rocho chenro mage mag dongruok. Kuna jamaa anaitwa Sanbalat, mwingine anaitwa Tobias, watu wa kiburi na madharau mingi. Walikuwa wanamwambia hata hii ukuta unajenga hii, mbweha peke yake akisimama juu yake inaanguka. Kwani mliambiwa huyo Sanbalat na Tobias waliisha? Si wako. Lakini nawauliza, kuta ya Yerusalemu ilijengwa ama ya Yeriko ilijengwa? Haikujengwa? Si ilijengwa? So wachana na Sanbalat na Tobias, wajishughulishe na ile wanashughulisha. Kenya itaenda mbele na mapenzi ya Mungu itatendeka katika taifa letu la Kenya. Ruto bende opako kanisa kuom bedo e ong'ala ma nyime kedo gi midhiero mokwako jo Kenya ka osingo mar wuotho kodgi. Na nimepata hakikisho kwamba kanisa sasa inaelewa mahali pake katika taifa letu la Kenya. Leo nitalala mapema na nitaamuka kesho kuchelewa na nitalala na viatu. Ewi midhiero mar gope ma piny Kenya nigo, jatend piny omedo duondo e wach jo Kenya duto chulo osuru ka owacho ni mano e yo kende mar golo piny Kenya e jok mar gope. Ruoth Nyasaye wacho e kitabu mar Mathayo ni biuru ira un jogo moting'ore mapek mondo amiu yweyo. E kinde ma giwuok e paw tuke ma Nyayo National Stadium, jatend piny Dr. William Ruto kod oganda jo Kenya nigi geno mathoth ni Ruoth Nyasaye osewinjo ywakgi kendo dhi yawo rangeye mag koth mondo okony piny Kenya e kedo kod midhiero mar oro kod ngaji kaachiel gi idho malo e nengo mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nyayo National Stadium, Nairobi.